bura mopogore opogore. Mano kare. To gi piny kucho ong'eya ni Abdul Tingamalo. Mane gi nying ma jokrachuny ong'eya godo. Omiyo ka jokrachuny ong'eya ni wuod gi ni studio Abdul Tingamalo ni ka. Erokamano ahinya. Kopogore gi Dr. Abdul Nyakorom Gajong bende oyudo thuolo mar bedo gi Pitalis Ogendo, jakom mano mar UDA e kar chung' od bura ma Kisumu East machiegni. Erokamano ahinya Sharon kuom gwelo ma kawuono mondo wabed kaendi wawach matin e twak mar party mar UDA gi kaka osedongore gi kaka entiere sani. Nyoro ne wantiere State House mana kaka jotelo ariyo mantiego kage wacho. Ne en gima ne oloko siasa mar Kenya kendo kata piny Luo mar Nyanza nwaneno ji mang'eny ma piny Kaluo moamua ni dhi chung' gi party mar UDA kendo wago erokamano mamor kabisa. Erokamano ahinya. Nyakorom Gajong kiny ma kawuono wabiro bedo kwang'iyo moko kuom nyinge mag jogo eko ma bende koro osewuok oko ni biro bedo kalaro kombe mopogore opogore kod otiko mano mar UDA. Kata kamano nitiere nyinge ma ong'ere mago jotelo mopogore opogore ma bende nitiere pacho ka ma bende nosetiyo. Moko bende gin nyinge manyien. Kata kamano kachako kod okil Joshua Nyamore. Wachore ko kata ni dibed ni UDA osechako kwalo ng'wech ne duond buche mamoko motelo ne yiero mano mar higa mabiro nikech ineno ka duond buche mamoko nigi ywaruok moko bende pod loso odgi kin mamoko.